Ang'o matimore Masawa? Jo Masawa osebedo ka wacho ni wan waonge sirikal, wan ok miwa lemo, wan dongruok ok denwa. Magi timore kaluwore ni giwinjo ni jo Luo sani koro nitiere sirikal, kose nyalo bedo ni gin mana weche mag siasa. Erokamano Joyce wacha ka wacho ni mos fokusiko. Makata Rigathi Gachagua bed president sani to Raila kosemoko sore kodi to wan mai sirikandno. Koro mano gima is constant. Jo Masawa we ywak nikech mokwongo gine mane gimiyo Ruto. Kendo ka Ruto ne campaign time mane Ruto campaign go Masawa ne ng'eny molo kumora mora. To bende nadiera ni gionge sirikal, ni gionge lemo mora mora, kose gin mana mbaka magigoyo, siasa magigoyo. Akelo ni kanyo. Koro ka jogi ne campaign to ineno ka Ruto no biro gi ilongo ne better bottom up economic plan agenda mane guso ne jo Masawa. Kane jogi okawo telo, jo Masawa nomi kombe 8 mag CS ministers. Jo Masawa nomi kombe 15 mag permanent secretaries. Ineno. To gima wang'eyo gi siasa ma Kenya. Siasa Kenya nitiere kabila dek ma strong Kenya kai ma ok abi mention. To kabila degi kariyo ni sirikal achiel nyaka ywagoko. Onge sama jogi nyalo bede sirikal. Gin mage John. Okay, anyalo wacho kare. Wan gi Joluo, wan gi Kalenjin, wan gi Kuyu. Kabila dek gi kariyo ni e power achiel nyaka bedoko. Seche ma Kalenjin go Kuyu ni e power, Jaluo nyaka ywagoko. Seche ma Jaluo oriwore go Kuyu nyaka Kalenjin ywagoko. Seche ma Jaluo be koro oriwore gi Kalenjin, Okuyu nyaka ywagoko. To gima temo ng'iyo ni jo Masawa ko ningo ywagi nikech jo Masawa e jo mose benefit e government mane gimiyo wani molo ng'ata. Wan kane broad based government otimore e siasa dima Nyanza, we have mana treasury momi Honorable John Mbadi, Pio Wandai mar energy, mago e ministries ma wan godo, right? Kidhi Masawa inwango kata ka nyocha the former attorney general kogole kanyocha jatend piny owacho ni ng'ani ok tim makare, is incompetent. Oter mana ng'ama nitie be ng'ama no MP achiel ma en godo ko Ambere North emobedo nominated biro replace kanyo e CS kai. Kwa ng'iyo Mutahi Kagwe gini jok mane ntiere gin joma Masawa. Kwa ng'iyo ICT mane owalo ne ntiere no ka oter kanyo, oter Kiambu kuma Kabogo donge is the CS mar ICT. Koro jo Masawa okoningo beniwak nikech gima nitiere nia seche ma government ochako project, onge government mabiro gi gima nyien I develop gima predecessor ni nosetimo. Kano timo marach I change mana ways kakitimuri nade kakidwa approach go. Kochope weche mag development kwa ng'iyo mokwongo ka Ruto ka jogi ne campaign together, Ruto gi Rigathi kane pod gi campaign. Ngini campaign tinyalo wacho gimora mora mamit ne japiny mondo japiny owinji mondo ser japiny omi ombulu. Ngini kata seche mi idwa nyombo nyaki iwuond nyako mi itere kama to koro kose chope ot tinonka inonka koro gik moko pogore iwacho ni to to ngani kaka nolomba oko kacha to gi kaka koro en kani otimore nadi opogore. Koro mi wache pap kacha cha opogore ka koro duoge real action nikech koro kisebedo jatend piny koro ibedo guided gi policies, ibedo guided gi chike, ibedo guided gi budget. Onge giminyalo timo outside the policy, onge giminyalo timo outside the budget, nyaka gino bed planned for. To kane nitiere projects mane ker machon osechako Central Kenya. To Central Kenya no benefit. Inwango ka nitiere yo moa nitiere dual carriage migero from Kenol kisekalo dhika ka Kenol nyaka Marua nyaka Nyeri di nyaka Nyeri County ineno en dual carriage. To jatend piny machon kane gi campaign to mokwongo no nyisowa ni onge development manoter kanye Central gimora mora noter Nyanza. Sani jatend piny machon no kendo chako wacho niya ni onge gima President Ruto dhi timo, odhi mana launch projects manosetimore nade kata projects mane uro kogok timre nade onge madhi mbele. Anyocha antiere Masawa naluyo ma dual carriage migero ni sani contractors are on site kendo gitiyo mayor cha osechopo
ochima chima marua kocha ema koro yorno nitiere ineno Karatina ema yorno secho maki kalo Kenol ka en dual courage me chop go nyaka Karatina to mano koro mae opportunity mamondo wangego mudo giler to jamasawa owe wacho ni koro joluo ni e sirikal ni koro gin oko gine magine sirikand ni molowa nikech position ariyogo ok ginyalo gowa go to kata ka gikelo Rigiji Kim mobedo president be podwa mosore amosa wadonje sirikand no